Dong dweche manok to jolweny maketo kwe e piny mar Somalia e bwo riwruok pinje Afrika midendo ni ATMIS wuok e pinyno. Jopiny golo paro mopogore opogore kendo gintiere kod to ka bende jolweny mag piny Somalia biro nyalo jonjore mag Al-Shabaab ma kuom kinde malach osethiro dongruok mar piny mar Somalia. Gikwayo riwruog pinje Afrika EU mondo mi kik rikni gigolo jolwenj Kenya nyaka chop yang ni jolweny mag Somalia oseyudo lony kod sir mar rito pinygi kigen. Jafwambo marwa George Bati yangonwa kaka jolwenj Kenya ochiwore neno ne mise mag kwe oket motegno e piny mar Somalia. Higni manok mokalo ka ne en paw rakruok ka much bunde ne chalo much ombasa. Kata kamano chir mar jolweny mag Kenya KDF omiyo boma ni madoble mane Al-Shabaab oseng'wano koro sani ochako pichni kod kit udi manyasani kendo apaya mar lama ne jodak maka winja koro sani ginyalo suore mos gi nyamburko. Doble oseyuayo johala mag piny Somalia to kata mana ji mawuok e pinje maoko kamoting'o piny Kenya. With the come of ATMIS, the development runs well, and we have a lot of buildings, we have a lot of infrastructure, and we also have a tarmac road. So I can say generally, and the business with the help of ATMIS, it goes well. Ma en achiel kuom udi ma igero kod midusa ma jaluo ma obiro manyo Doble piny mar Somalia ka owacho ni kata obiro ni osebedo kalando ni arita kwe ok ber ahinya piny Somalia. Gisebedo ka gitimo tijgi kuom thuolo moingo dweche 5 sani mano ni giduoko gik ma ginyalo yudo ka dala kendo gimedo jiwo joma dwani mondo chop ka mondo bed thuolo mar timo hala nikech arita kwe ma ichiwo kod jolweny mag piny Kenya KDF mobiro ka e bwo ATMIS osemiyo gibedo gi geno ni kata mana bang' ma pod gibiro dhi nyime manyo kaka ginyalo konyore e piny mar Somalia. Ande Doble Somalia abiro manyo adier makende gigocho naga kendo gipenja ga to samoro giyuda samoro giwacho ni kok giyuda to kagocho negi to gipenja ni ang'o marach takono gi nikech kuma wantie network samoro chendo lakini anyiso ga ni an kare adier Nyasaye oritowa wan makare gibed mana gi kwe tiche mokelowa tich dhi maber arita kwe aneno kaber pok aneno gimoro amora ma demi waluor jogo luore ka gitengi ni geche moko ma ouma man ka ng'iyogi tawacho mani kare kao ka wuoge nikech arita kwe nitie motegno. Problem osebedo en mana ni dhowa mosebedo ka gwenyore gi jogi nikech ok wanyal winjore. Giwacho mother tongue language to wacho dhok mopogore. Ok ging'e Kiswahili, ok ging'e Kiingereza, lakini watiyo gi signs to weche watedhi kare. Kidwaro kokoto tinyise ni chai. Kinyise ni chai ken ong'e ni kokoto midwaro. Koro winjruok kaka ne wasebedo kodgi wasechako ng'eyo matin kuomgi, ok aseneno wach moro marach. Ke Nyasaye oseritowa to gimbende gisebedo ka ging'iyowa koni kod kocha. Koro kane karita rach kendo wanyalo kwayo jok machielo ni ka samoro ginyalo gombo mondo gibi koni to orwakgi mondo giti mana kaka giti e Kenya bende. Kata obedo ni luorruok ma jolweny ma Kenya kod ma Somalia timo e boma ni kinde ka kinde miyo jopiny bedo kod chir mar dhi nyime kod chenro maggi. Komanda mar jolwenj Kenya e piny mar Somalia Brigadier Salim Rashid wacho ni jonjorego pod luchore kod riekni moko mag jokoyeyo mar temo monjo oganda kendo chuno mondo jolweny ket wang' ma ok diemre eneno ni arita obedo e wang'e. We have faced an enemy who is metamorphosing, meaning he's mutating. And sometimes we get intelligence of imminent threats of the enemy. When we launched the operation, we were dealing with an enemy who was armed with his personal weapon and the rifle. Now the mutating enemy is using IEDs. IEDs make it difficult to do road movement. So you have to clear the road out of any contaminated IEDs before you pass. The mutating bit now is that he's using this as his weapon of choice. Mondo rakruok kod jonjorego kendo togi kanyuogo. Jolweny ma Kenya keto rameny seche 24 ka jolweny ma orwako gute mateka kod opu kod lepa kor obeda ngech ka nyamburko mag jolweny mani kod otuchi mar kedo wiye ma jolweny dendo ni APC bende oikore ne kit monj moramora ma jasigu nyalo timo. To poni jonjorego soko kombe kich kendo temo timo monj moramora kaka mano ma itimo kokalo miruti michike bwolo. To ma e kaka irakruok kodgi ma chwe dunygi kochunglo. Kata obedo ni okenge mag arita ong'aw rem dino rode ma oganda ronygo kowuok e piny Kenya kendo donjo e piny Somalia,
en achiel kuom gik ma jolweny koni pod kelo pek e chiwo arita makare e piny Somalia. There is no control at the moment over how Kenyans come to Somalia. It is a uncontrolled movement. So we have established leadership, especially the group that is here in Doble, and the one who is in charge of them, we deal with him directly. We have key leadership engagements where we have periodic meetings with the local leaders, the local elders in the areas that we occupy. Ka odong' mana ndalo manok to jolweny matiyo bwo riwruok mar pinje Afrika mineno ni ATMIS wuok e piny Somalia, kendo jolweny mag piny Somalia imedo mi tiegruok mabiro neno ni gichung' kod arita mar pinygi kigin. Tend loch nanga ma pinyno to pod ni kod to kod luoro ni poni jolweny mag KDF wuok e pinyno to jonjore nyalo chako ting'o wigi kendo rocho kwe ma osenene e piny Somalia. On the readiness of the Somali security forces, the training currently is ongoing. The mentoring is also ongoing to enable us, make them reach optimum levels of efficiency, which at the moment I cannot say it is 100%. There's a lot more that needs to be done in terms of preparedness, in terms of raising their capacity and capabilities. Still, we need the ATMIS. We appeal to continue the work of the ATMIS. We do not say ATMIS remove, not say. We appeal to stay here and to work together. Tok mani boma ma Doble ma itayo kod jolweny Kenya kende ma ikruok mar keto telo e lwet apisa mag piny Somalia dhi e nyime. E boma maduong' ma Mogadishu, jalup komishona mar apisa mag obila matiyo e bwo ATMIS bende yango ni giketo okenge makare koting'o tiegruok mane obila mag piny Somalia mondo gibed kod nyalo mar tayo pinygi. The process is on in our training. We have a process where we want to cover the entire area to give them some basics. Because if you are a volunteer, you need to have some basics on policy. Just basics. Sometimes you don't know whether what you are mentioning with the trading, it's crossing into. Yeah. But now we are doing far, far better. And actually, even the comment from the participants. We go out, we collocate with them, and you see they are able to do the basic police work, they are able to record the crimes, they are able to do basic investigation, they are able to prosecute, and there is relative peace within the communities. So we can say that they are picking up pretty well. Kaka yore no ni jo Kenya ma odak Somalia omi arita makare, walimo mbetre mar piny Kenya e boma ma Mogadishu e piny Somalia. Jambetre Cyprian Iringo koni giseyawo lai mar mbui mar kawo kwan jo Kenya mondo mi okel yot e reso jo Kenya poni monj moro amora otimore apoya e boma ma Mogadishu kod gwenge mamoko e piny Somalia. The other day the headquarters was asking me to give the figures of how many people we have in Somalia. We could not manage 500. We have got quite a number of nurses. We've got very many teachers. We have got casual workers. And all these people, we want to bring them overboard. And let me take this opportunity wherever they are, especially those who are in Somalia now, they come up and they register with us so that we know where they are and what they are doing. In case of need, we'll be able to assist. They can also register online. There's an app and they can always go to the systems and get it online. Bende olero ni tend piny Somalia medo keto kenge makawo arita mar pinygi kendo ni kama gineno ka gintiere kod pek to gisumo paro kowuok e piny Kenya. They have come out clearly and said that they wanted to train their own forces. They want the friendly countries to train their own forces so that as ATMIS and other organs withdraw, they will have enough numbers to run their country. With the support of the friendly countries, United Nations, European Union, AU, as they withdraw slowly and they stick to that one, this country is going to stand on its feet and they are good to go. Mondo piny Somalia obed kod arita makare, Brigadier Rashid koni jotelo kod jopiny nyaka koro tie dweche achiel ka gichiwore mar kedo kod njore ma osethiro dongruok mar piny Somalia. To solve the issue of Somalia, it is the Somalis themselves that have to realize the importance of having peace and tranquility in their country. Despite all this effort that we are doing,
it is them that they will provide the answer to the challenges and that the country is facing. Kata obedo ni mani kod chakruok bedo gi giko, kendo chenro mag ATMIS e piny mar Somalia dhi karumo. Kwayo mar jopiny ni mondo riwruok mar pinje Afrika kik rikni golo jolweny mag Kenya KDF e piny Somalia, nyaka gineni jolweny mag piny Somalia obedo kod nyalo mar rito piny gi kigin. Higni 13 mokalo ma ne en paw lweny, kata kamano gie sani kaluwore kod moko kuom mashinde moketi kod jolweny mag piny Kenya, kendo okenge magisegoye kedo kod kweth mag njore manosebedo ka chando jopiny maka, sani koro kwe obet. Kendo jopiny nigi geno ni kata bang' wuok margi dwe mar 12 higani, piny owacho mar Somalia biro timo tijgi kendo neno ni jopiny obedo kod arita makare. George Bati, Ramogi TV, Doble, e piny Somalia.